Nyarawela. Ingeni VOJ wachogani a lie said so many times becomes the truth. Manyiso ni kinua to beta dear. Mane shida ma serikali ntiere godo. Information deficit. Manyiso ni serikali biro gi project to ok giyud buy-in mar japiny. Ka giseketo to japiny timangoa lok record gi. To ng'at machielo momiyo japiny alternative information mane ma japiny timo nade kaw. Achiel kuom gik ma wabro wacho en mar HELB gi New University Funding Model. Nyichi winjo ka William Ruto kanche ni Machakos no wacho mabe ni model ni nok mare nen mar Presidential Working Party. Mano miyo ne universities ne de yudo 41 billion e budget. To jo university mani tierego be no bet mo wacho ni mae model mwadwaro. Students mag university mose bet ka demonstrate be ne gibiro magi wacho ni ya HELB rach nikech gimano wacho ni no miyo gidhie ma ni gidwaro equity. Manyiso ni universities te mani wega oko mani yiero moko yuto moko yuti koro kana odwa ni mondo university te otimangowa malariany to kete yeka. Koro magi gik mineno ka korinjo ko wacho pepo chafu nikech jokuoe achiel. En kaka serikal opango kama. To japiny gi jok ilongo ni end user. Yes. To onge e buy-in. Koro yudo ka nitiere resistance end user ka. Nikech kochopo ka end user to ma oke kaka gitimangoa gipangore. Nikech question monego penji niya ang'o mane rach gi HELB. Kanye mano nego gichaka ni ma shida mane watimo to wayudo ka rach gi HELB. Omiyo koro wagolo HELB wakelo new funding model ni. Ma waparo ni bro konyo ja Kenya te. Sani wan gi SHA. Mane ineno ka achiel kuom advisors mag jatelo wuon Moses Kuria. Ni winjo ko ywak e hospital Manyeri. Mano chajo jatuo 50,000. Mo wacho ni SHA manok timre. To koro ka eni advisor ene sirikal monego beni gima kamano nokotimre to dhi e mbui o post ko wacho ni this is unacceptable and sad. To sirikal wuon samano dhi post kachacha. Sirikal wuon ma implement shani notime ango. Sani shani kidhi e system ki register. Awacho ni kaka wan jok ma Nyasaye okonyo wan gi payslip marien automatic. Kede fail ne ng'ami chudo ne kaka ne watimo contribution. Penji mi penji tanda woya. Koro yudo ka ji cheat system. Yes. Nikech kichiwo gimora mora kako nego bedi to pesa ni timangowa di malo. Nikech yudo ka ng'ami chudo ne samara en ng'ama onge uwezo. Lakini koro information miketo miyo koro gino be koro didi in kech already ni chulo SHA ini wuon. Basto ng'ami chulo ne no be koro pesa ne di malo. Koro gima ji timo ji cheat system. Koro ineno ka resistance ni biro nikech ok yud accuracy mitimangoa midwaro. Ma conversation entie nikech adiri kidhi website mar SHA tiyudo ka nitie gik mang'eny nikech kata blood pressure ni treatment mari visitation ang'ogi onego beni nitiere kanyo. Makichope hospital yoyote to details nitie makobedo implemented kakidwa ni mondo time. To aparo ni waprobet kwa go okang moingo kama wantie. Koro keno mano dok gi ang'owa end user. End user nigi buy-in ni koso onge godo. Sani wan gi housing fund levy. Neno ka lawyer longo ni ango daktari jana kuru ochako doke e doho. Nikech yudo ka kata ng'ama nigi payslip no odire makoro onge nikech ne housing levy nitiere ka SHA ni 2.7 January wachako gi NSSF nitiere 6% nitiere ka. To in bi chudo moko bi chudo loan gi ne chulo. Koro yudo kamae kata ne bed mana ni japiny dwaro gik ma sirikal timogi to dino timgi in installments mondo kik gitegi bi kamora achiel. Koro yudo ka en kaka no pango kaka William Ruto gi kaka japiny kawo gikego ema koro resistance nitiere diere ka. Ema koro en koro neno ni gimora mora moketo japiny okotimang'o ok dwaro. To en no nego beno ng'iyo ni 5 years e office
is a very short time. Emomi neno ka kangenji wacho ni abro manyo re-election. Kata Uhuru Kenyatta ki audit gimano timo 2013 nyaka 2017 gi 2017 gi 2022 tedo ka gik mang'eny notimo 2017 to 2022 nikech koro mako lain ing'e maber ni magi gik motimo ang'o monegi tim. But koro sirikand Kenya Kwanza projects gite gidwa ni implement before 2027. Koro ng'ama inyore en japiny. Nikech koro the weight is too much on japiny. Emomi neno kata sani kiromo gi nyise ni pesa olal, pesa nitiere, pesa ni kanye. Biashara onge. Nikech ng'ato ka ng'ato yudo ka KRA cha tema manyi gi teams makoki file kuchocho to shida nitie. Koro magi gik makata you can feel frustrations kama intie. Nikech en be ong'iyo ni to pesa ni target go ni ka japiny chule ta chopo ka. Mondan bat atimo kang mar miyo japiny gima dwaro. Koro ing'eni kaka no promise gi kaka gigok timre emineno ka koro japiny be goe koni tembe koro kama entiere oneno ka gik moko ok timre to mogik to wadoke interview manotimo bang Gen Z join parliament manotimo gi seniors wa industry ka Linus Kaikai jo ageyo gene no owuon wacho maber ni joma lete down gi joge mag communication machieng no kano admit ne wang'e ni take away ne ni odhi luoko kanyo mano pok waneno kotimre emomi no ka shida gite timore nikech communication breakdown e sirikal gi japiny to mane momineno ka japiny reject gimoro amora ma sirikal otimo ang'o timo nyako penjira nena gimomiyo